Sa achiel mar odhiambo Nyakwaromogi ma chiegni intere kama kare mar mondo mi iyud weche manyien gigo mosetimore pachoka matimore pinje malibamba ka achiel kod pinje ma oko. Wantiere kod mathoth ma waiko ni kata kamano magi weche ma wamiyo pek. Mimi nataka nitangaze from Meru, na mimi nataka nimweleze every chief, kila mtoto apelekwe shuleni. Apedha dhi nyime ne jopuonjre ma pok odonje grade mar 10 ka jatend piny bende ogolo chik jopuonjre yud thuolo kata onge school fees gi uniform. Buchnek mar mane en jaod bura ma Kasipul Longondo Were okaw kang machielo bang'e angore ne achiel kuom achije koro bedo janeno mar piny owacho. King'iyo ng'ato achiel koni babu nyathiwa, king'iyo mama Ida mamawa, king'iyo oburu babawa. Koro kata kwadhaw onego wadhaw ei ot okoko jirano konego onge gimomiyo wagore. Piny ogolo duond gi motenore romo maduong' machano bagi malalruok ewi yo ma oganda luo onego chom. Nyakwaromogi thuolo ma tudri kodwa laiwa duto mag tudruok gin mago moya wariade kauchiel nono mano ote machuok achiel kachiel e YouTube, Facebook kachiel kod X Maramogi TV bende achiel kachiel e Citizen Digital ka imiwa pachi. Nyinga Ochieng' Emmanuel jaloko marwa en Belinda Phillips bed kodwa chakruok nyaka giko ka wachako gi weche mag somo. Jonyuol mag jopuonjre ma jo grade 10 mabiro rem tero jopuonjre go e skunde manoluongi odiochieng' makiny ibiro kawnegi okenge mag chik. Ma chik mochiw gi jatend piny Kenya William Ruto mowacho ni jopuonjre duto mane pok otero skul e wirem bedo kod omenda ochope skunde go kiny kata kapo ni gionge omenda gi uniform. Simfroso Kinda ni oler. Jumbe Riosani nyaka ne jopuonjre mag skunde senior grade mar 10 chak donje skunde. Kwan mathoth mag jopuonjre pod olewo e miere ka thoth gi ywago koso nyalo mar omenda madhi nyime kod somo. Gikone sirikal koro donjre wachni kendo chiko mondo jopuonjre duto manyocha pok odhi sikul manoluongie otim kamano kiny maonge leo. Tumeambiwa ya kwamba kuna watoto wengi hawajaenda shuleni kwa sababu mzazi hana pesa ya kulipa school fees, mzazi hana pesa ya kulipa uniform. Mimi nataka nitangaze from Meru, na mimi nataka nimweleze every chief, kila mtoto apelekwe shuleni. Jatend piny William Ruto mane loso e kinde yango chenro mar nyote kaunti ma Meru olero ni sirikal omedo budget mar omenda mar somo mondo sir jopuonjre duto osom. Every child must go to school kwa sababu tumetuma pesa bilioni 44 kusomesha watoto wetu. In any case, there is sufficient money for teachers, for our children to be taught in the first term. So every child, wawe na school fees, wasiwe na school fees. Wawe na uniform, wasiwe na uniform. Waende shuleni tomorrow morning. In accordance with Section 32 of the Basic Education Act 2013, no learner shall be required to pay admission fees for admission to public senior schools. In the same vein, and in line with Section 34, subsection 5 of the Basic Education Act 2013, no child and learner shall be denied admission to a public school. Parents and guardians are also reminded that it is an offense punishable by law under Section 31 of the Basic Education Act 2013 to fail to present their children for admission. Ewi mano jatend migawo mar somo Julius Ogamba onyiso jopuonje madongo duto mondo yiene jopuonjre manoluonge skundegi odonje maonge obadho mora mora. Learners without senior school uniforms shall be admitted to join their respective senior schools in their junior school uniforms. Number 3, all learners shall be admitted to their respective senior schools without any condition as to the payment of school fees. Senior school principals shall optimize the use of the capitation funds that were disbursed to schools on the 2nd of January 2026, while permitting parents and guardians the necessary flexibility in paying their household contributions. Kamano bende ten skunde dwaro mondo kaw kwan ma jopuonjre duto manoleo chope skunde e wang' sa. Senior school and junior school heads of institutions shall immediately share details of their learners
who are not admitted by the deadline of 21st January 2026 and work together with our sub-county directors of education and national government administration officers in tracing such learners for prompt admission to senior school. Nyaka sani kalore kod jagoro maduong' e migawo mar somo Julius Bitok, jopuonjre 90 ema osedonjo e skunde. Simfrozo Kinda, Ramogi TV. Pod wantiere weche mag somo. Piny owacho yango ni ochwalo ayanga buge mag somo e grade mar 10 odiochieng' ma kawuono, kendo kochopo kiny tich abich 40% mag bugego dhi bedo kochopo e skunde duto mag sekondar ma pacho. Kaka Judith Omondi lero, ma biro e kinde ma jogo chapa buge buogo ni ka ok omigi gopgi ma obilo na 6 ma piny owacho dongo, to 60% mag buge modong' ok gibi chwalo ne skunde. Ma ojumbe ariyo bang' chako rwako jopuonjre mag grade mar 10 e skunde mag senior sekondar. Migawo mar somo ochwalo 40% mag buge mag somo e skunde ma opogore e counties duto ma pacho ka. Buge ma owinjo chopi e skunde kochopo tich abich mar tarik 23 dwe ni. This Friday, we were going to have at least 40% of the books already distributed to our schools. I'm glad to note that from today, the list that you've shown me, we are already at 50%, therefore ahead of the timetable that we have rolled out. I have confirmation and commitment from the publishers themselves and the printers that they are going to be able to release and distribute all the books, the 100% of them, to the schools and to the learners by the end of this month, which will be 31st of January. Kit somo ma otisi ni community service kata tiyo ne oganda, modern technology ma en mar lony mar nyasani, aviation ma en mar weche ndege, weche pure kit somo mamoko gin lai ma idhi chiwi e senior sekondar kalure gi buge ma ogo chapa. Ka jatatije mar duol ma puodho gige somo KICD Professor Charles Ongondo koni japuonjre ka japuonjre dhi yudo buge ariyo ne kit somo ka kit somo. Nikech lokruok ma osebedo ka dhi nyime e skunde, ibiro many kaka idaro buge mag jopuonjre ma ok odonji e skunde mane oluongie. Every school, we are sending 2 sets of books for every learning area so that we can enhance variety. If a school has 100 learners, for example, that school will get 60% of the books from one publisher and 40% of the books from another publisher, so that in senior school we start enhancing particularly that competency of communication and collaboration. The publishers that we are distributing books to might have lesser numbers and others might have higher numbers. We are going to rationalize that exercise so that we ensure that the students that are admitted in school have the 2 core books for each area of study. Kata ben ni jatend migawo mar somo Migoso Gamba osingo ni 60% ma ogik mag buge biro chopo e skunde kochopo giko mar dwe ni. Jogo buge chapa obwogo ni nyaka migi gopgi ma odong' ma hao bilo na 6 kapok gichwalo buge ma odong' e skunde. We got some injection of cash recently to the tune of 5.64 billion Kenya shillings. That enabled us to pay part of the debt that we had, as well as mobilize the printing of grade 10 books. We believe that the other balance will be coming soon, because we need to first distribute, take the delivery notes to KICD, and then get the remaining 60% for grade 10. There is no reason for you to worry or hold back and say we have supplied maybe 40%, we shouldn't until we get paid. You're going to get paid. Chenro mar chwalo buge gi oduoko geno mar chako somo ne jopuonjre mag grade mar 10 kochakore wuok tich mar tarik 26 dwe ni. Judith Omondi, Ramogi TV. Pod ntiere weche mag somo. Ruodhi kod jodong gwenge mopogore pacho ka ochaka yanga chenro maneno ni jopuonjre mane otimo penj mag grade mar 9 monjo donjo grade mar 10 to pok donjo skul ma ok gilewo. Millicent Adhiambo Mioler. Ma en kaluwore gi chik manyogol kod jatend migawo mar arita kwe Kipchumba Murkomen kasundo jotend gwenge mondo ni jopuonjre odonjo e skul. E kaunti ma Kisumu, picha moko kuom jodong gweng kaluwore e udi mopogore e chuny bomano mar neno ni onge japuonjre ma pod okwamo e dhot.
Bende chenro mar kawo kwan jopuonjre mapok odonjo e grade mar 10 picha mako kadhi nyime e apis ruoth ma Obunga. Jodongogo e apedha margi girado gi Rosemary Akoth manigi jopuonjre mapok odonjo e skul olero ni koso omenda maromo 16,000 ema osemono nyare donjo e grade mar 10 ka okoni bende kane odhi temo nyoro to okone ni thuolo oserumo ne nyare. Koro kanyoro nyathi temo nyisa nafas kalure gi gik CBC gi bente kaka okwer gini nafas nitie kaka jok makore kadhi manyo skul nafas nitie kaka orum. To pod aneno Friday no ka watemo to pesa to onge nikech pesa te madwarore no chul e ka nyathi odhi e skul. Mita machoko wuok Rosemary bende jodongo chakrado gi Agnes Akinyi malero ni onge nyalo kata obedo ni nyare nokalo maber ka okoni skul mane oluonge nyathine idwaro omenda maromo Sh53,000 kod mar uniform 26,500. Nyathina pok odhi skul nikech ok anyal. Fees en 53,000. Uniform nong'isi ni 26,500. E kar dako nogo bende giyudo Monica Achieng' mokwamo kod jopuonjre 2 e dhot. Oyango ni yuto ne tin ka bende temo mar loko ne nyithindego mondo odonje skunde piny owacho mong'ere kaka day school bende nogore Lwanda nikech ne okone ni thuolo onge e skundego. An gi nyithindo 2 manotimo CBC, achiel oluong Nyakach Girls, achiel oluong Nyabondo Boys. But atemo manyone mondo ayud space Kisumu Day nikech ok anyal boardings ji 2 to pod otama. Kaunti ma Kisii e kar dak mabogo Akumu chenro makamano bende nodhi nyime kuma japuonjre Elkana Ogega mane oluonge skund sekondar ma Maranda pok odonjo kaluore gi yuto mapiny mar jonyuolne. Serikali imetoa uamuzi watoto waenda shule, hakuna fare. Sijui mwenye atajitokeza anisaidie fare aende Maranda Boys. Hata kama hakuna fees, but sasa fare ni ngumu, sijapata fare ya kufika huko na ni mbali. Tunajaribu ku-encourage mzazi na well wishers mwenye anajitokelezea anampea hiyo nini fare, alafu mambo na karo, uniform na vitu zingine sasa serikali itajaribu isaidie. Kae kaunti ma Mombasa jopuonjre 204 ne oyudi kod ruodhi kapok odonjo e grade mar 10 kaluore gionge mar omenda, uniformbe kod gige somo. Take your child to school. Hata kama hana uniform, tumekubaliana na walimu atakwenda na ile uniform yake ya primary ile alikuwa naye kule. Kinde majalup County Commissioner Makono ne ojiwo mondo gidonje grade mar 10 gi uniform gi machon mag grade mar 9. Giyango ni girwako wach mar dhi e skunde sekondar mag piny owacho kata day school. Kata kamano giluor ni jotend skunde kidek weyo ma ok oyienegi. Walimu wakuu sije wakatusumbua katika hawa watoto, maanake ilikuwa tumewacha nyumbani kwa sababu ya kwa pesa hatuna. Serikali nyithindo dhi skul teto mano gima ber madikonyo kata kaka jonyuol. En gima ber ahinya nikech dipo ka gikonyo wan jomoko. Support mondo nyithindo dhi skul. Jagoro mongirore migao mar somo Julius Bitok korka kore kane oloso e kaunti ma Kakamega oyango ni sani kwan jopuonjre ma osedonjo e grade mar 10 ochopo 90% ka otielo nigi geto mondo kwan no ochopo 100% kaka yor neno ni onge japuonjre moramora ma owe oko. Right now we have been able to transition 90% of the students from junior school to senior school. And students have reported all over the country. Lazima wanafunzi wote waende shule. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County. Jatend duond bura mar United Green Movement UGM David Maraga oseo chenro malai manyien mar somo CBE kowacho ni ikruok malong'o pok oketi ne jopuonj kod kuonde somo gino maketo ngima jopuonjre kamarach kaluwore gi okenge ma ongore metemo keto godo chenro no e tim e yor ng'wech. Maraga omedo nyiso seo kowacho ni kata mana chenro mar piny owacho manyota ok en gino manyalo konyo ngima rowere yo mochwere kaka dwarore. Olose kinde romo mar tiegruok e boma ma Kisumu mane obedo kod rowere matindo manomo 60 molap dhogi ndong' ni lemo e kombe mag siasa. Those who have reported about 75%, the number was moving in a day. It was moving from 70 to 75, and many others. But what we see in the media is different. The schools, some of them have not registered even 10
10 young people to join. The program is being implemented in a terrible way, an haphazard way. And my fear is that we are going to lose quite a number of young people in this process. So it is the question of implementation, and the government is totally ill prepared. The teachers, we all know, and the teachers have said it, they are not prepared for this CBC or CPE program. Riwruok jopuonj ma Kuppet bade ma Kisumu osemonj mane jogweng' ma Sidho otimone jopuonj mag skund sekondar ma Nyangoto ka gikwero duoko marach mar penj mar KCSE mar higa mokalo. Jagoro ma Kuppet George Osura wacho ni duoko maber en chenro machakore chon ne kinde ma orwak nyathi e skul moko winjore luwo mana seyo ne japuonj okwayo duol ma ochung'ne ndiko jopuonj tich TSC mondo wil jopuonj ochiko ma skundno ni mar nyalo bedo matek ne gipuonj e gwenge mosetimnegi e timbe mag anjao. Kudoge e skul kanyo kendo wakwa TSC wanyisoge ni jopuonj nyaka bed ni tero e skunde mamoko mok Nyangoto nikech kama oseyanyi japuonj ok wagen ni japuonj chak dok puonjo kanyo. Mar ariyo wakwayo polise gi jomotelo ne kwe mondo okaw gini kamargi mondo gi make sure ni joma nyotimo gima kama omaki mayalgi magibed punished migi kum moromore kodgi. Nikech ka wawe wach ni tanyu daer mar nyisou ni odhi medo timore kuonde mang'eny kabisa. Aparo ni jonyuol Masidho kendo ma e Kenya mangima onego ng'e maber ni duoko maber ok yud odiochieng' achiel. En gimi chako losi odiochieng' ma nyathi obed admitted e school, to kendo janyuol nyaka ng'e result ma nyathi pile ka pile kendo nyaka ng'e nyalo mar nyathine. Kiko expect ni nitie hono matimore ka ji otimo penj. Wadhi e weche mag siasa. Jaod bura ma Suna East kendo jatend kweth manok e od bura Junet Mohamed koro obiwo seyo e wi jatend piny Kenya machon Uhuru Kenyatta. Ni ema ne okelo digni mar Mosindorela Amolo Odinga e yudo loch e yiero mokalo. Junet okoni jatend piny machon Uhuru Kenyatta bende ne orem seto ombulu ne Raila Odinga e gwenge mag masawa ma piny Kenya. Magitimore ka jaod bura mar kaunti ma Kisumu Ruth Odinga bende lero ni onge pogruok e familia mar joka Jaramogi kakilieko kod jok moko ni geto pogo familiano. Kaoloso kod tong wang' jowi mar Citizen TV Tino Manyoro, jaod bura ma Suna East kendo jatend kweth manok e od bura Junet Mohamed ukichore gi chien kendo dung kucha e kod chilo mane miene ni ne oleny kod $500,000 mane owinjore chula agents mag Azimio. Junet kata kamano wuok tung musuo kod jatend piny machon Uhuru Kenyatta, owadgi Uhuru Muho Kenyatta, to kod Patrick Mburu moko ni ne owinjore ochul agents mag Azimio. Hiyo pesa iko na Uhuru Kenyatta na ndugu yake Muho Kenyatta na mfanyakazi yao anaitwa nani? Patrick Mburu. Yeah. Na mbona hamukupata hiyo pesa? No, it was them who were supposed to give the money. That was the responsibility they took. Wasn't that, what was your role? Yeah, my role was not to pay agents. My role was to campaign for Raila and speak to the people. I was in every rally. Did you see me abusing people? If they had given to me, yes, to which account did they pay me to? You can't carry that kind of money in your hands. Junet mosebedo ka yudo seyo ni ne obedo ageng'a ne ji mane konyore kode campaign makelo loch ne Raila Odinga yiero melo 2022. Koni Raila ne orem kaluwore ni jo Kenya ne ok oluto ne ombulu. Ahinya to masawa mar Kenya mokoni Uhuru ne ok otero Raila seto ombulu. Gino made omiyo Raila oyudo ombulu mohingo $1.5 million. Kata kamano Ruto noyombe yiero go gi ombulu $776,141 ma en atamalo 50.49. Raila to noyudo $6,942,930 maduto en atamalo 48.85. Kaduol matayo yiero pacho ka IBC noyango ni pogruok e kind Ruto kod Raila nen manombulu 233,211. If they had voted even 500,000 more people with your name, today Baba will have died as a president. And his friend, the former president, did not take him to that area. Yeah. To tell the people that he's a good man. He was campaigning for him from his
seat of power. Magi timore ka jaod bura mar kaunti ma Kisumu Ruth Adhiambo Odinga mane loso kod Ramogi TV chiwo ler ni onge pogruok ma ilieko e chama mar ODM kopogore kod demokrasia ma kinde ka kinde Raila ne otego e kind jokanyo. Ruth oyango ni Dr. Oburu Oginga e ogai mar ODM kendo ni kod lony mar gudo wi jokanyo kanyakla. Isiro telo mar Dr. Oburu Oginga koso? Ana siro tendo Oburu. Dr. Oburu Oginga mokwongo tende no ok en manodwaro. Tende no nokete. To ka nokete, Dr. Oburu Oginga en mature enough ma en kama entieno en ma onyalo mako wiwa mondo oriwa. Nitiere role ma daktari play kanyo maduong' malich. Niwach ka onge ng'ama machua man gi that kind of sobriety to gini dhi sambaratika niwach ni wan jotelo monego bed ni siro daktari. Wan mwakete mbele kar mondo wageng'e wati tich monego wati. Wadhi wakwe piny walos gimoro amora waketo daktari gi koko. Ruth okone jomoko temo pogo familia mar Jok Oginga ni eka gikel pogruok e chama mar ODM. Jatelono olero ni onge pogruok e kendo kaka familia mar Jaramogi gibiro bedo piny kendo gilalre. Wan kaka Jok Oginga wan jomoriworega to kendo pod wadhi bedo gi riwruok. To kane nyathiwa matin aluongo nyaka wuor bende owuok modhi to dhi oloso. Ing'eni en ng'ama tin bende to bende odhi owacho kata mobedo gi joge no en nyathi ma bedroom ma kibira minjono obo dongo e kibira kanyo e tie babagi. To moro be matin ogwenyore ne mar anko ne moro ni gimoro wuokie maneno ka gima nyalo bedo ni noloso magine ne bat nyathicha bende obiro mowacho pache. Ng'eni wan kaka wan Jok Oginga kata mana nyathino ng'eny ne odongo e tie babane moburu mobe oserite moka pando wuok godo ni wuok ni odwagore gi anko ne kaka jomoko temo wacho cha. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Pod wantiere weche mag siasa. Jopiny e gwenge ma Kaluo koro wacho ni romo ma ichano tim chieng' ngeso makelo jodito mopogore opogore ma oganda Luo nyaka ket twak ma ochwiny ewi kuma oganda joluo biro chomo. Romo no biro bagi boma Kisumu biro kelo kanyakla oganda Luo mawuok e kidienje mopogore opogore kaka siasa, ohala, jopur, jopuonj, rowere to kod mamoko. Gima joluo nego address sani kaka jotendwa en gima iluongo ni riwruok. Mane gima the most important thing ma joluo nego address sama wuoyeni. Gibed piny, giwe confuse wa. Ma ng'ane wacho ma, Tieno wacho ma, Opiyo wacho ma, Auma wacho ma. Koro wan kaka joma tindo, wan confused, ubago wa. Kech urundo wa, wakia ni wapak ng'at wawenga. Kech king'iyo ng'at achiel koni, babu nyathiwa. King'iyo Mama Ida mama wa. King'iyo Oburu baba wa. Koro man wane ot, odu en odu. Koro kata kwa dhao, onego wadhaw e ot okoko, jirano konego onge gimomiyo wagore. Adwa ni winjruok no obed winjruok mariwo oganda Luo kanjakla. Adwa ni winjruok no obed winjruok mamiyo ng'ata believe e partiwa mar ODM. Adwa ni winjruok no okaw vijende te mokete consideration. Wadwaro ni as a party leader ma en Oburu okaw jo ODM te oket kumoro achiel. Gisani onego beni wabet piny kendo grube ang'eni sani useneno nitiere tim moro, tim mar Oburu gi Lange, kendo nitie tim moro winjo ni mar Wini Babu gi Sifuna. But an gima wacho jogi te gin jo ODM, po gilando ni gidhi e party moro, po gilando ni gin gi party moro. Gima ber monego watim en ni wariwo jogi pamoja kendo wabet kumoro achiel kendo wang'iyo ni ka wadhi e discussion mar coalition, ka wadhi e yiero kendo weche mowacho ni wadhi wawach gi UDA, onego bed ni wabet kumoro achiel kendo wasewinjre e duol achiel ni wan kaka jo ODM wadwaro magi. Koro mogitok lipot motenore kod pacha oganda Luo mopogore opogore weche mag romo mibro bagi chieng' ngeso. Wakao yweyowa mokwongo, kik idhi mabor. Pod wantiere kod mathoth mwaikoni chenro marang'i chwelo. E gweng'ni, wach landore mapiyo moloyo ote mar pesa. Kendo nyiero en chenro mar oganda. Chief ong'eyo wachno, kata jopeng' ong'eyo. Ka chieng' tich abich ochopo, waduto wachokore. Ok ne baraza, to ne nyar kochia.
Nyakojia gokoko. Oh, nyakojia toxin. En chenro ma gik moko duto ng'aw malo mokalo tong'. Chakre sigendni, weche miwacho. Pato akanyi leo chunya, nonyuoli kure. Riwreuru gi oganda duto, kendo weuru wanyier ka gima ok ochuno ni ng'ato chul puotheno. Kokija richo, ting' badi malo, Jehova Nyasaye golo nyaka moponde ndalo. Nyarkochia, tich abich, saa 1:45 otieno, mana e Ramogi TV. Teke na Wigo Boda. Chanua Jam, fika on time at the lowest charges in town. Vaa helmet and ride in style. Ni safi, ni safe, na ni easy kwa mfuko yako. Wigo, your trusted ride. Download the app now. Ama SMS Wigo to 20425. You'll fike right on time. Wigo, your trusted ride. Donje piny manigi nyadhi. Kama gimora mora nyiso sigana mar kit nyadhi momedore. Kochakore kido kod tim oganda, wuodhe manyangafu materie kuonde moyiedhi e kind mamoko. Tudri koda Ansimtos Okinda kateri e wuoth moyiedhi no nikech ngima idago dichiel. Revisha ushinde. Open and save in your KCB Gold Savings account and win. 50K ya school fees can find you anywhere. $500K can hit your MMF anytime. One-bedroom apato ya 5.7 million can be yours. Revisha ushinde. KCB, for people, for better. Erokamano kuom medo kete Ramogi TV chenro mar ang'ich welo do mamalo oyango kang' mar ne wuoyo kendo witoko duond bura mar ANC kaka mano timie tok chik. Do yango ni okang' mar ne wuoyo duond bura no ne odhi ataro mar chik kendo ne ok olu kendo chopo kare okenge duto ma ne dwarore. Ng'eto no oyango duond bura mar ANC kaka mapod ochung' kar kende kendo en mantiere. Do medo golo chik mondo mi ogo chape gazet kod apisas ma jondik duond buche okang' mar yango duond bura no kaka mano timore tok chik. Kogolo chik ne apisi mandiko duond buche mondo mi okaw okenge mapiyo mar yango bedo mar duond bura mar Amai National Congress. Bende do ne golo chik mondo kik dar kethi kata rocho tese kod mondo mag Amai National Congress. Ogolo chik ne jogo mani kod gi mondo mi oduok gi ne duond bura no ma ok gidonjore kod ANC. Kadhi weche moko, komiti mochung' ne keto tim report man Nadco kaachiel gi weche 10 madito. Manogaye machon mar ODM Raila Amolo Odinga kod jatend piny William Ruto keto koke dwe mar adek higa mokalo. Dhi chako chenro mar kawo jopiny e pacho kae mangima juma manyien. Chenro makama dhi chakore kaunti ma Mombasa tarik 2 mar dwe mar 2 higani motelo ne gwenge mamoko. Komiti no motelie kod Senator Agnes Zani geto chiwo report mar gimogik tarik 7 dwe mar adek higani ne jatend piny William Ruto kod ogaye mar ODM Oburu Oginga kaka jafwambo marwa Chris Owino lero. Chenro mar keto e tim report mar Nadco kod weche 10 madito ma ODM kod UDA ne okete kokgi dwe mar adek higa mokalo dhi goyo okang' maduong' dwe manyien e kinde ma komiti mochung' ne chenro no dhi chako kawo pach jopiny e pacho kae mangima. We shall move on to a very important part of our work as a committee, and that's the country-wide stakeholder engagements, where we intend to meet Kenyans right in the grassroots to listen to them, because this is an inclusive process and we want everybody to come on board at the various levels to talk about the Nadco report and 10-point agenda and their assessment of its implementation. We'll be able there to exchange ideas and seek the recommendations on the Kenya that we want.
Kaunti ma Mombasa kod gwenge makadho wath nam chumbi emadhi yawo chenro no ayanga tarik 2 dwe mar 2 higani. These stakeholder forums will be held in all countries' 8 regions, beginning with Mombasa for the coastal counties on Monday, 2nd February 2026. On Wednesday, 4th February 2026, Wananchi from the counties of Siaya, Homa Bay, Migori, and Kisumu shall present their views in Kisumu town, while those from Nyamira and Kisii will have a date with this committee on Thursday, 5th February 2026. Bang gwenge makadho wath nam chumbi, jodak e kaunti ma Siaya, Kisumu, Homa Bay kod Migori emadhi bedo welo mag kweth mar Agnes Zani tarik 3 dwe mar 2 higani e romo madhi timore e kaunti ma Kisumu. Counties mag Kisii kod Nyamira dhi chiwo pachgi ewi NADCO tarik 4 dwe mar 2 higani e kinde ma jodak ma imbo mar Kenya to dhi rwako kweth mar Agnes Zani tarik 5 dwe mar 2 higani e kaunti ma Kakamega. Chenro makamano biro chopo e ng'iende e galamoro maduong' mar jo Kenya duto e bore Nairobi e karo maduong' mar KICC tarik 25 dwe mar 2 higani. We intend to finish our nationwide tour with a mega stakeholder meeting for Nairobi region right here at the Kenyatta International Convention Center, KICC, and that will be on Wednesday, February 25th, 2026. Kagitwa kod jofwamb weche e bore Nairobi, jokanyo mag komiti no onyiso geno mar tieko tijgi e wang' sa kendo chiwo ripot margi jatend piny William Ruto kod ogai mar ODM Dr. Oburu Oginga tarik 7 dwe mar 3 higani. Zani kod kweth mare bende oyango ni gin kod sir ma jatend piny William Ruto e dwaro margi mar keto e tim ripot mar NADCO ka bende gijiwo jo Kenya mondo wuog oko mar chiwo pachgi. Before the late Raila Odinga left us, he always reminded us to always be cognizant of the spirit of the MOU that he signed with Excellency the President. And for those of us who loved and adored him, we want to encourage all of us in the spirit of the MOU. Let us come together and help us build this nation together. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Dunbura mar Jubilee otimo lokruok maten dunbura no ka Koitalel Ole Kenta moyier kaka jagoro maduong' kendo kawo kar Jeremiah Kioni momi lemo ma jalup jatend dunbura no. Kagiloso bang' romo mar kuk maduong' ma dunbura giyango ni timo lokruok makamago en achiel kuom yore mar medo tego dunbura ma Jubilee kendo medo mbi mare ahinya to motelo ne yiero mag gwenge kod yiero maduong' mar higa ma 2027. Giwuok maber bende kagiwacho ni oganda jo Kenya biro ng'eyo ajenda margi kod mana ma jogo maketo piny atesre kinde mowinjore wera ni ok gin jogo mohero goyo koko. Honorable Kioni will now assume the responsibility of deputy party leader, who will focus now more on compliance. He will build our new legal services department. This is a negligent government, so I'm not surprised that they are sleeping through the assignment. We are on course. Hakuna haja ya kuzungumza mambo mingi, si tutapatana hapo wakati mahali kazi iko. Sisi si watu wa mambo mingi na perepere kila siku, tutaonana hapo mahali wananchi huko tuelezane kila mtu. We are now in a position where we can reorganize ourselves so that we can be a viable alternative to the government of the day. Why we were fighting in court is because, or why I was in court throughout is because I always believed in Jubilee, I believed in what the track record, and I believed that it can attract people who can be able to offer alternatives to this country. Doma malo ng'ado ni en ataro mar chik mondo mi jatend piny Kenya William Ruto ne chuogi apisi 21 mag jogo mang'ado ne rieko. Jang'ad bura Bahati Mwamuye oyango ni okenge duto mane oluwe chuga apisi go ne ok oluwore gi dwaro ma katiba kendo mano nyiso ni chik ok opuodhogi. Bende chiwo kum ni piny owacho kik tem chulo koda ka osara mag jotije ma osebedo katie lemogo. Ka pod wantiere weche mag doho, bura mar nek mar mane en jaod bura ma Kasipul Ong'ondo Were
ibiro chak winji tarik 9 dwe mar 2 higani. Ma biro tok chwalo achije 5 mitiyo gi nek makamano e doho mamalo ma Kibra okinyi ma kawuono. Achiel kuom achijego mane jachiw arita mar Masenindo Were bende koro dhi bedo janeno mar piny owacho. Nyakidi nigi ler. Jang'ad bura Diana Kavetsa madoho makibra achije 5 ma itudo gi nek mar manen jaod bura makasi Pulo Ng'ondo Were nochwal. Achijego oting'o William Mimoli Shigali mane omaki e katoyo ngona moro e gwenge makasarani boma ma Nairobi kendo mawachore ni ema nochwado Were gi lisasi. Edwin Oduor Odhiambo, Alan Omondi Ogola, Ebelo Chieng, Malek Basin Development Authority kod Isaac Kuria Chege. Achiel kuom achijego kata kamano oyang ni koro biro chunge bao kendo timo neno mare kaka janeno mar piny owacho. Achijno ma en Alan Ogola ne en jachiw arita mar Mosenindo Ong'ondo Were. Jang'ad bura Diana Kavetsa bende ochiwo chik ne okil mochung'ne Ogola e bura Chacha Mwita mondo tim ikruok makare moloyo to yor ranyisi mibiro tigodo e doho e kinde miwinjo burano. Ma kaka achiel kuom yore mag neno ni burano winj mapiyo kaluwore ni Ogola ema biro kuongo chung' e bao. Burano ibiro chak winja yanga tarik 9 nyaka tarik 12 dwe mar 2 higani e doho ma Kibra ka joneno 5 igeno ni biro chung'e bao tarik 9. Nyakidi, Ramogi TV, Nairobi. Piny owacho mamalo dhi nyime kod chenro mar chwalo pande kor gwenge ma Kaluo. Gine magani dhi ting'o malo kwan jogo manyalo ndikore kaka jolut ombulu. En chenro ma osir kod ten migawo mar rito kwe ma pacho kae ni kod apisi ma jagoro mingirore Laktar Raymond Omolo. Gigeto kwan ji maromo 200,000 momedo ndikore kaka jolut ombulu e gwenge ma Kaluo. Chenrono ne ochwal e gweng' ma Alendu maidore sub county ma Kadibo e county ma Kisumu kama dhano buora ne ukoko mondo mi ne ondikre kaka jolut ombulu. Nyaka sani oseyangore ni kwan oganda Luo mathoth onge kod opande. The process is geared towards ensuring that we have almost 100% of people who've attained 18 years and above have identity cards. And this is as a result of trying to improve on the numbers that have been low as a result of those who find it very difficult to travel from distances within the villages to the Huduma centers or to the offices in order to secure the identity cards. Watimo mondo wami jothurwa duol mondo ka sa ochopo mar go kura to gigo kura, but at the same time kipande eminya receive go services mag sirikal mondo gibed able to receive services mag sirikal. So akwayo jotelo te jo siasa, jo civil society professionals mondo wadog e gwenge wate mondo wati gi goodwill ma wan kuom sirikal to make sure ni jowa obedo mobilized mondo kaw kipande to jomo osebedo kipande mondo bed registered kaka voters. Koro sani endi iyudo ka sirikal mar broad based osewuok oko kendo oketo resources mondo neni atamalo mane wantiere ma 38%, 40% wadhiro mwachomo wadwani wachop kata 60. Weche mag ohala. Board mar Kenya Sugar onyiso oganda ni kik gibed kod luoro kaluwore gi ripot mane ochiw gi duol marango rang'iny mar mwandu e pacho ka KNBS ni nengo sukari kidek medore pacho ka. Board no wacho ni gingirore kendo gitemo duto manyalore maneno ni rem sukari okobedo e pacho ka kaluwore ni dwaro ma sukari osedhi malo kaluwore gi tije mage kod kwan mar oganda momedore. Lidio Keyo nigi mathoth. Report mane ogol gi duol marango rang'iny mag mwandu e pacho ka Kenya National Bureau of Statistics nyiso ni nengo sukari kidek medore e pacho ka. Kata kamano Kenya Sugar Board to onyiso oganda ni kik bed kod luoro kaluwore ni giketo chenro makare mane oni rem mar sukari ok oneno e pacho ka. Kenya Sugar Board owacho ni sukari ntiere kata obedo ni dwaro mar sukari osedhi malo e pacho ka kaluwore gi kwan oganda ma osebedo ka medre ka kembe matiyo gi sukari e loso mwandu bende medore thurka.
Makato bedo ni kembe loso sukari osebedo gi midhiero makagi kacha are higa mokadho. E higa mar 2025, nonro margi onyiso ni sukari maromo tan 613 nolosi e pacho ka kama nochopo dwaro maromo 61% kende mar dwach sukari manie pacho ka maromo tan milion 1.2. Mane en dok piny kapimo gi tan 815 mar sukari manolosi e pacho ka e higa mar 2024, mabende ne en dok piny gi 25% kaluwore gi sukari mane igen losi. Rem makama bodno wacho ni obiro kaluwore gi oro manonene Thurka e giko mar higa mar 2025 ahinya te gwenge ma ipidhe niang'. Bende giyango ni lokruok chal kor lwasi nokelo midhiero e pith mar niang'. Bodno oyango bende ni thoth niang' mane oseikore ne obeti e higa mar 2024 gino manomiyo thoth niang' ne pod dongo e higa mar 2025 kendo dwoko piny sukari e Thurkae. Manomiyo lor kembe 7 ahinya te imbo mar piny Kenya mondo omiyo chiw thuolo ne ikruok mar niang' e puothe. Kembe mane olorgo gin kaka West Kenya Sugar Company Limited, Bade Maole Pito kod Naitiri, Nzoia Sugar Company Limited, Butali Sugar Mills, Mumias Sugar kod Busia Sugar Industry Limited. Kambi rego sukari makwale bende nochung' kendo ne okotiyo e higa mar 2025. Bende kembe 4 mag sukari ma itawo gi piny owacho ne olor mondo medusgi eka chiwgi ne joket mwandu. Magi Nzoia Sugar Company manomi West Kenya Sugar Company, Chemelil Sugar Company nomi Kibo Sugar and Allied Industry Limited, Sony Sugar Company ne omi Busia Sugar Industry Limited, Muhoroni Sugar Company ne omi West Valley Sugar Company Limited. Chenro makamano nomuonyo omenda maromo Sh2.5 kendo ne otaye kuom dweche 9 manyiso ni chenro mar rego sukari nochung' e kinde no. Giango ne piny owacho seketo kenge makare mabiro neno ne piny Kenya okobedo gi rem mar sukari kendo nengo sukari okomedore e pacho kae. Chendo gi oting'o kaso pur mar niang' mabiro monyo Sh1.2. Bende obiro konyo e medo lach mar puothe mag niang' kendo kelo kothe mag niang' maikore mapiyo ka oya e kambi timo nonro mar Sugar Research Institute. Board no yango ni thoth chenro gi osechaki kendo keyo mokwongo igeno e kind dwe mar 10 gi dwe mar 11 higani. Gino mabiro neno ni pur mar niang' e pacho ka oridore. Gichiwo geno ni lokruoge ma giseketo gi gin mosiko kendo biro neno ni rem mar sukari ok obedo e Thurka. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi. Tok lipot mar Kenya Sugar Board no wa kao yueyo matino duogi weche mag tuke kikidhi mabor. Are you a Kenya government civil servant no konaka emergency? Maybe your child is sick, rent is due, or an unexpected trip came up. Usiji box kwa noma. Borrowing on MyMobi is now upgraded to a whole new level. Forget that old story of filling out forms or waiting for HR to approve your loan. MyMobi is now instant self-approval. Simply apply for your loan, enter the code sent through SMS to approve the loan, and the cash hits your M-Pesa instantly. Sasa, hakuna mambo ya payroll imefungwa. Sort noma zako anytime, any day. Whether it's a weekend, holiday, or the middle of the month, MyMobi is open 24/7. Dial *531# and get up to 20,000 shillings to sort your emergency. Repayment is easy. Pay early via M-Pesa or let it be deducted from your next payslip. The choice is yours. No paperwork, no drama. Ni wewe tu na simu yako. With MyMobi, now you're in control. To gi kaka en sani, in kibro temo wachone ni Sanju en jaodi, akia kaka nobro ka wachno. Challenges mag ohala en ni sana sana koro aswa kuonde mwatime ohala magwa wan gi challenges moko machalo kaka gik machalo kaka kuma nyocho timore mag mach biro wango gik moko te. Refisha ushinde
500K can hit your MMF anytime. One bedroom apartment of 5.7 million can be yours. Revisha Ushinde. Open and save in your KCB Gold Savings Account for a chance to win many prizes. KCB, for people, for better. Machiegni tuke mag agoko HSB 7s Division mar 2 yudo sir kuom kambi manyo kuom Tusker. Sir mabiro jiwo tuke mag agoko e kinde ma Kenya ikore mar biro bago tuke mag piny mangima World Rugby 7s e tielo mokwongo. Tusker chiwo omenda maromo $40 ne tuke go mibiro tugo e kind tarik 14 nyaka 15 dwe mar 2 e pap manyayo. Tuke go biro weyo ka Kenya obedo piny mar 2 e Afrika ma ibage tuke mag Rugby 7s mar piny mangima. Christine Kariuki mauke kambino mochung' ne chendo mag sir wacho ni sirno geto keto Kenya e kind pinje ma bago tuke rang'iny mamalo kendo yawo yore ne tuke moko kod piem mamoko. That money is going to support us in taking care of quite a few costs so that we are able to get to that 100% preparedness. So the significance of hosting such a huge event like HSBC 7s means that we are able to showcase Kenya as a sporting nation, tourist destination, but it also shows the infrastructure that we have so that other sports can also, consider Kenya. Ekoromogi mane ma kelo e giko mar mi weche manyien mana ike chenro mara ngichwelo erokamano Steve Owina neno ote mari Pamela Dhiambo ching mane leo makare erokamano kuom kete kaindi Reverend Canon David Owala kola mar seme kombo erokamano kuom ote mari watimo mos witho mar mino odi Dr. Jessica Kola mane nyasayo mochieng Jumapil mosurainya jadolo kawikurne iko madaktari rokamano kuom kete era mogitivi Ogudasan Karaka Yesu neno ote mari kuke gwenge mag Migori rokamano kuom kete era mogitivi wanendre kendo nyakwara mogikoromo sade ke chendo maro imore nyinga Ochieng Emmanuel jaloko marwa nen Belinda Phillips.